Kawasuri nyako Ramogi ni pogruok e paro bedo e kinda bar migawo mar obila NPS kod duol matayo tije obila NPSC ewi chenro mar kawo obila 10,000 ka itiyo kod lony manyasani ma owinjo bed ni timore dwe manyien. Koloso e nyim komiti ma ochung'ne arita e od bura mamalo gai mar obila Douglas Kanja okoni chenrono nyalo bedo kod ng'ikruok ka okete tim sani kaluwore ni kod nok mar omenda kaluwore ni chenrono dwaro omenda maromo bilion 6.9 kanyaka sani oketnegi bajet mar bilion 2.9 ma ok nyal romo. Duol matayo tije obila NPSC kata kamano konegi ikore mar tiyo kod chenrono e geng'o mibadhi ma osebedo kaneno e kinde ka obila. One of the lessons learned is the need for transparent criteria and communication. And we've observed this issue in the past exercise. And the biggest challenge is the ambiguity in selection criteria, led by the public mistrust and candidate confusion. The current, or what we are recommending, is a clear publication of recruitment guidelines, selection criteria, and scoring method through official platforms. The other issue is the corruption, weaknesses, legitimacy, and public confidence. We've observed issue in past exercise being a widespread reports of bribery and favoritism in recruitment, reduced public trust. We are recommending that we collaborate with ESCC, IPOA for monitoring, use of anonymous reporting tool, and disciplinary measures for implicated